Ramogi TV. Apisas Margarita kuyo chaka pedha mar manyo wuon odorofa manyo rumbore pinye gweng maitierio manitie Bonchari e kaunti ma Kisii kendo kelo tho mar ji 5 matimore ka duol marango rang'iny mar gedo NCA bende yango ni gisegolo siem ne wuon odno ne kik dhi nyime gi gedo. Jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno miyo sigana mar moko kuom jogo manyo otonye masirano. Jared Nyakundi jago ma jahigni 35 ni kod hawi mar yudore ka ngima bang' masirano makoch ma pod oganda wuoro. Nyakundi masani ni e osiptal maduong' ma Kisii nyotony e lak tho bang' odorofa ruombore kuomgi e gweng' ma Itierio. Pichani tang'o kaka apisas makedo gi masira mag apoya kod apisas mag thieth ne temo reso ngimane bang' bedo e bwo kite mag odno kuom seche 6. Jared chiwo sigana mar kaka nyoneno midhiero no. Bende olero kaka midusa mar odno nyocha ochiwo siem ni kik luo matafari e wi ghorofa no. Kuna mwenye alijenga hiyo nyumba akakuja akamwambia mdosi, usiweke hiyo mzigo huko juu. Huko juu kuna mahali inatingika. Mzee yeye akasema wacha tu waweke gari mbili huko juu, alafu hiyo nyingine wapanga hapo chini. The one who is still in the ward has some broken limbs and some injuries on the spine. Our team of medical doctors are on trying to do further investigations. Timore ka apisas Margarita ochako timo pedha ne wuon odno manyinge John Chore manyaka sani simbe mar ong'we yamo olor. Ile tungetoa ilani kwamba aweze kujitokeleza kwa authorities ili aweze kutusaidia katika uchunguzi wetu. Apisas mar duol marango rang'iny mar gedo NCA Midusa Mutinda Musau ma oloso e yor simu oyango ni negisekwero wuon odno nyadiriyo duto ni kik dhi nyime gi gedo no. Kata kamano ne odino ite. What we know is that the project from our end was suspended twice due to non-compliance. Familia mag jogo manyo midhiero juko bende dwaro ratiro ne wedegi manyotho kod mago manyo hinyore. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Nyakoromogi ochako ka oyueyo mar ariyo chenro en mar migago saa 7:47. Abede Junior Jacob mar Wachara kwa Bwai Ramogi nenre malera i Wachara kwa Bwai ka acholo mos ne